Maintie jara Malolo TV en kine makare kenda ka uthulo ni rimar wuok achiel kachiel e chenro mar kuku mar wach. Jumbe gi achiel kachiel ka achiel kod dwe nieri nyaka dwe manyien tarik 14 oganda wuok oko kendo ndikore ka gikawo ombulu. Wadwa rango ni to chenro nieri en chenro mabiro konyowa nade. Kae to rango ni sani wan kod IEBC manyien kaka oganda mathoth to moloyo joma nie kweth mar mapingo piny wacho ne dwaro sani wan kod IEBC manyien. Wadwa rango ni bende koro kura nyalo bedo maber maka oganda goyo to gima gigoyo kendo giwacho iwinjo duondgi. Weche mag EACC bende wabiro talo achiel kachiel nikech an kod jatim nonro e studio kaindi. Arwaki e studio. Kero kama. Moso oganda wa inyis gi nyingi. Moso jokanyana gujoma neno Lolo TV. Yes. Namsauru iluonga ni Nduku Thomas. Aodo Gonja Ajao Genya. Batinde no ngad no Gonja constituency. An job siasa mang'eny to luonga ni Od Nyagera. Erokamano nya Tom Nduku wuod Ugenya to constituency mari en Ugunja. Mane constituency. Ugunja. Mana kwa chako gi karo Ugunja kanyo ero okang'eyo ni inyiswa ni higa ni eri bende pod in kod paro mar chung' Ugunja kaka jaod bura. Ing'eni the political scenario ma Kenya is always set in a different way. But okineka I'm thinking there should be like a team player. Sani okoni obeno ODM rango ni ji manyaka dirigi. One obene gine magirango jo manyaka chung kodgi as a political party. In kaka wuod Nyagera podi chung Ugunja. Yes, achung Ugunja. Kod duond od bura mana. Duond od bura to depend nikene tie questions mane wachiwo. We don't want to start crying again. Yes. Kaka last time manene owondwa ni credible election is going to be there. Yes. Tighting on one dope ma oko to agolo pesa to at the party level. At the party level. To agolo pesa manone go be election better managed well at primary level. Yes. Then all of a sudden bende kanitero yuakni. There were no committees. We sent a letter saying the elections were marred with corruption. And there are some areas manayonge election manoti. We were not heard, and until today karana ODM ni mabukuluongo abuketo apeny bawacho no bwan. We messed, and this is this time around this is the way we want to do it. And wasobiro kata kwa winjo ntie buche moko migo ikoro gweng. Yeah. Menwango ka joma wera ni gin senior politicians. Gin go jogi magi perceived to manage their lineup, and it has to be there. So we are saying decision ma kwa be compromise na coach Raila kende. Erokamano awinji wuod Nyagera gima dwa dhi achiel kachiel awinjo ka iwacho ni ka uthulo ma indiko oboke ne duond od bura mar ODM. Yes. Nyaka sani eri nindiko oboke higa mokalo. Andiko we mar ODM ma chato kora ndiko nwandai personally. Yes. Nikech ana believe ni nitie kaka serikali oketo kaka jotelo gone obeni tiyo jopiny citizens ma Kenya. Koro nandiko nwandai. Yes. Tandiko ni the governor of county government Masiaya. Tandiko ni MCAs mage. Yes. Both MCA ma Ugunja, MCA ma Segombre Ward, MCA ma Sidindi. Yes. Tanyiso gini gimwadwaro wadwa ng'eyo pesa manyocha giyudo which were meant for infrastructure, education, hospitals development. Yes. Gitimo gango. And what rogue contractors ne gin ngano gini. Kichwa bendo wengine tie jok moko mane gia award contracts to did not meet the threshold or did not do it properly. Yeah. And then again we wanted also to interrogate. Nikech nitie joma sani bende moko ne ni CDF to sani gine candidates machung kaka county representatives. We want to know what was their worth by the time they came in and what is their worth in today. Erokamano ahinya. Wuod Nyagera winji kanyo wabro bire kanyo dwani mondo wachak wabiye bang'e. Kata kamano ero kapok walalo topic mokwongo mar welo mar duond od buche. Sani eri oganda bro ikore kochopo dwe mar 2 dwe mar 3. Ang'eyo ni giko welo bro bedo kar dwe mar 4 kanyo ero. Iwacho ni ne uyuak ni ne welo gi ekini ok obedo maber. Ni nitiere kod ng'ikruok koni kod kocha mano dwaro ni mondo obed addressed. Asewinjo ka jakom mar duond od bura mar ODM kadwa wacho ni nitiere ODM kare momiyo wacho ni jakom mar duond od bura mar ODM kadwa wacho ni duond od bura mar okang'eyo duond od bura midhi chung godo. Gisewacho ni welo matindo dhi bedo maonge kod ng'ikruok moro amora. Ogai mar ODM Migosi Raila Amolo Odinga bende no wacho ne oganda romo moro amora modhi ni weche mag nominations bro bedo free and fair.
wach nieri isekawe nade kama e gima osemoni dok dhi mondo mi iwach ni an be kora dwa chung kod wach to wacho kendo it has been his platform. The only thing Raila pok oketo en nowacho ni jogi bro resign. Yes. These people have not resigned until today. Mbadi pod ka wuoyo to wuoyo kaka chama to bende wuoyo ka ken ji weche madiwe ni struggle ni chon. En ng'ama nyo biro boyiro ji ka ji osobedi struggle. Koro kanye gibede MP stamps moko kae to koro giwen gin joma lich. The only thing, NJF, one thing that has happened with democracy, and ni jomoko kuomwa ne participate, knowing ka jomotelo would succeed, we were going to march in togetherness. Only that jomo no succeed, they made a boundary wall between us and them, and they perceive us kaka joma wan nyakwa lo gyalo. Ine. Koro jomoso donji dier wakaendi ng'eny gina joma inyanwanka either no biro go pesa maro matin to donji party bo bede MP to kore en ga voice en ga platform that it can be understood. To kinwango tinwani gine jomoso bedo ka ketho party. I agree with what Jacom is giving as a leader, but Jacom should also know we want to see action, not just mere words. Ingen jomoko kuma kaendi, we would want Jacom no to succeed, and I'm glad that this time around Jacom has been outside. He has also known the pain. Majomoko bendo sobedo ka winjo. And my position is very clear about it. No, kura mara ile moko biwe, but kura mamako geto we are not going to be better about. It's not about political party. Kamana nyawunyagera. Podiboro mana yena in the event you are not assured ni elections mag ODM, mago primaries bro bedo free and fair. Plan B mari en ang. Gimang'eyo na adhi nyakidebe. Ijalo dhi kata kaka independent candidate. Abro dhi debe. That is what I want you to know. Is what a plan B, man. No, plan B is a secret. It's a secret. Nikeche, I don't want to say yana on nyocha nandi konraila kakwa irusa. Ni tie teach matemo mar parliament. Yes. I'm here to complete it. Ma yetemogi IBC. Ma yetemogi land commission. The parliamentary land committee in Mwatate. Yes. Report it has involved a lot of research, and I was also having a lot of examinations which are online on my personal academic level. And on this matter, we now acquire the PSS, Jomani government material, would make the application. Is when I would want Mondo Party to consider my application. And I do not want to see, if I'm satisfied that things are done kakadwaro, then I will join in that war. Because me and gima kadwa en gima bro keta nukora adwa chako bedo arrogant. Nikech Jeff onge gima miga bedo arrogant ka ng'ato kochwanya. Kore wacho ni plan B ni okenyal nyiso sani. Plan B en adhi debe. That is what I want you to know. Kake dhi to kidwe nyiso. Kakadwa dhi to mano ko. Wanwa po mana ni wori nyagero chopo. Kena ng'eyo na I'm going to talk awuoyo gi jogo gonje sani. In fact, I'm consulting with elders. And those elders, some of them are also advising me. So I'm taking every advice at the moment. I will announce it very soon. Before the due date, man acquire the party. Kamana nya Nyagera. Awinji maber. Abro tere achiel kachiel nyaka e wach mabende ne wacho kawan kodi studio kendi higa mokalo kane oganda wa ne dwe ka higa ne dhi rumo oganda wa ne wuok oko kane ji dwaro mondo mi unlock IEBC. Koro gwenge opogore. Ne wacho kaendi owuon ne en gima ber mondo mi jatend piny owacho bed piny koro gai mar kod gi bed piny kata kod coalition mondo giwinjre ni to what's the way forward. IEBC ni obed piny mondo okelnwa manyien. Maendi en gima koro setimore. En geno mane makoro moloyo joma dhi chung kaka aspirants godo kod IEBC men. I don't think much was achieved with what I said. Nikeche, my advice was very clear. And going by countries that have done successful election kaka Ghana, giwacho ni one thing that has made them to move and involvement of everybody. One, we are still thinking of individuals and institutions to make a progression of what we want to achieve. That one in itself is not enough. Because we want to, Okenya Luwacho Nananga Makoro Donja IBC. He's just a human being who can still be manipulated. The cry may still just be there. And you can see, Nicola Samanyo Komibedo decided. It wasn't something that involved the political parties. It was a cry all over. Koro Kinyalo Wacho Nugi Manawacho Chanobid achieved. Me, I still insist. Ni
credible election mondo bed ka indi nyaka Raila go uru bed piny bugi winjire ne this is what we want to set and this is what we expect to achieve. And if we fail to achieve this is the way we can go. Nikech election is a different thing and managing the election result is another different thing. So kama gigi mapodi kwadwa rango nwadwa de rango nwadwa go igo nende ngato lore piny no ka kuradi. It is not going to serve us because if you look at the numerical position even right now, I was surprised Rift Valley Kende is about 4 million. 4 million okirewe genuinely. And Kurama going by statistic machon. And Nyanza and Western put together. Porgiheng was another 1 million. I do not know where we are going to get these numbers. So me I feel there is still something which is not correct here. Omio bedo no adwa bedo no gimaracha yo Kenya ni sansa yama kura biro to we try to run around what time gaweo our set goal procedure. Koro wadwa neno ne ko ketno penalty bano en penalty ne mwade loyo. Kara penalty be ngato nyalo go bogo woko. You know in a football match ingeni Jeff nitie gimiluongo na change of regime. A change of regime kara kirange from the animal kingdom. Kineno kinga mo pidho rwath maduong' e dala to ntiere rwath moro makoro biro okwongo test ga kata wuon gi monyuole no bugi ya bende chieno bende orenga the next minute chiemo kilo moro makoro dwa kawo power is a war that kata na yino kinya donje between ko kiloka deno chon. And this is actually what is going to happen with this election process. You know, the idea here, we are now taking vote. I agree. But parties okobero pimbo winjire ne namba ni moni go recruit to Nyanza o Miss Lotney, Central o Miss Lotney, Eastern o Miss Lotney, Rift Valley o Miss Lotney. Iwinja. Kin tibiro winjo no jo Nyanza ka okura 1010 ka 1020 ka 1100. Western okawe kara na almost 1 million plus. Jo Central okawe over 3 million. That one in itself is wrong. Wabedu jo makare. Kendo jo siasa mathurwa bende gimomiyo giwanga yan keche we don't actually work out on things on an equal platform. Jeff Kura is life magic. To gima kikwa wondre jomine no koso ngie ber Kura. Gin oganda mosobeti power. Kaka oganda ma Kikuyu, oganda ma Lango. Nikech gino somiyo giyudo cooperative. Iwinja. Gipidho ging'eyo gima ses levien, ging'eyo majan, ging'eyo chak, ging'eyo no agriculture mar ginyalo dhi nade. Kendo gin jok minyalo gawene kata na pesa ma sirkal omigi as a loan. That's why to them they don't need a rally to go and enroll as a voter. Nikech ging'eyo gima gino kelo nigi back at home. To ng'ana no ka gin bende sani iromo korgi gi jotendgi. Migosi uru juma mokalo ne nitiere gwenge mag Central Kono, Ruto ne nitiere Rift Valley gin bende gitemo mobilize oganda mondo giwuogi gindikre kaka joma. But ineno gin gitime not that nigitime nigidwaro njo kaw kura. Gin gitime to harmonize. Ng'ato kaka Ruto gima sani odechi won politically nitie joma nyocha en differences. He would want to harmonize. To wan kare watime nade. Iwinjo want to kine ka gimwatimo sani is now when we are urging our people to kendo urge our people through the political rally. I'm more impressed with Johoma Bay. Kuonde manyaja kwa mosodhiegi. Ke Johoma Bay they were announcing today we are going to convince the IBC mondo gibedi pap kacha na mapoko ndikre obiondikre. That is a more achievable interest as opposed to kakabura mobedo siaya maenena bura to jiodok. You see, we are not here to have rallies majibire to get dog to kiny bende and life and animal. Ke kiny gimangano penji nyade kacha to ngi manyayo ayo miyo sani an joma yiego gin Johoma Bay. Gine manyagin ga plan well to call Raila mondo dio aju ni gi jimondo o kaukura. Ke gine magi wacho ni kawuono wade temo matek wagolo buses wagolo mtokni to ngato be kikrit mtokni ja pikipiki mara mara otingata ngata man ngate maonge kura otingano keli center gechene before the rally they are going to do recruitment. Kama na nyawo jangia te paro na de karipone wach mar ndikruok kaka jogombulu ni rio time maber gwenge mag Nyanza kaka wacho ni no time maber no karipone time gwenge duto iparo ni onyalo ketowa kuma chalo nade ka oganda ochopo dwe. Jeff, and I insist no parliament is still on.
we need members of parliament who think positively. Wano kwadwa joma neno nan Raila dhi bedo president o Raila bedo president o ginyal nyiso. Iwinja. Jowa the parliament to move a motion. No kura mikao ni nyaka move on an equal proportion. Kech makura mokao ni na process. Makura mikao with an aim. Omiyo nyaka poge on an equal proportion. Okwadwa no kura mori bro kaw Rift Valley 2 million. Kura moro kaw Nyanza only 100,000. That is mandatory exercise no kel nango. To koro kupoge to odhi bet nade Wunyagera. Samoro ka wadhi Nyanza to yudo ni jok ma igi osero 18 mano kod ID cards mane okamulo samoro yudo ni gin million achiel. Yudo ni Central Kenya samoro gin million 2. Koro inyalo poge nade. But that is a target now because mine gima kuritimo with a purpose. Jeff gimitimo with a purpose opogore gimitimo on a normal procedure. Koro kete na. Yeah, gima nyaka timno kura makori kaoni. En nyaka nengen wadwa di recruit jadi. Kaka jo IBC nyawacho ne 6 million. Yes. To 6 million opoge on an even proportion. Kiko kala 6 million. No, okwengo pogo macha on an even proportion first. Iwija. Awinji. Mondo wangeni jo Nyanza wan wamedre kura makama. Jo Western omedre kura makama. Jo Central omedre kura makama. So that we now go back. Wadwarango no okay. Nyaka nyeji tho. Nyaka nye wago kura. Jadimo soth. But we need to knock out of the register. Wachak waket chik. No, on the week me they go e kura. Nyaka wanuang a proper report from all government hospitals. And all hospitals all over the country. Nija dimo be admitted my eligible voters. And one year we take a decision, these people, are they going to vote or not going to vote? Magugik manyaka din law. I nyakwa kwangwarang the number major lueng yes. Police makenya ka. Have we accepted nigin voters or they are not voters? The disciplined forces. Magugik manyaka bedin law. Mondo out of this is when now we'll be agreeing that we are going on an equal. Erokone Wunyagera gima winjo ka itemo ywa kaindi en wach mosebedi ka yogo kod wando buche mopogore moloyo kweth mobalo kod piny owacho. Giwacho ni gidwaro mondo oluok voter register kata cleaning of the voter register. Mano giwacho mondo ng'eni to joma tho gin ji adi. Jok mokawo ombulu gi gin ji adi. Iparo ni ma indiko tim to yiero nyalo bedo ma onge kod ng'ikruok. Okay, now just a matter of cleaning register only, Jeff. Inyeno kura from the intelligence point of view. Yes. Anyalo nyisi no kura iparon discipline forces gin jadi Kenya. Ging'eny. To gin ema iwacho ni chien kura no gichiwo security. Gin gigoga kura sadi. Gin bo yiene gigo kura. Don't according to the laws, even last time they were eligible voters. Oyienegi. Yes. To gin kende magini gari to security. Gin do gigo chonngana. To kuch gibe ikwanoga. You know, this is where I'm telling you our parliament is missing the point. Gik mone wakwongo agree, you rush into election process, that election program, before we agree on the parameters. Me, I still think what we are doing is a gamble. Everybody, these candidates, nobody is going to be satisfied. I'm telling you for a fact. Erokamano ahinya Wunyagera, winji maber ka itemo wuoyo achiel kachiel. Gima koro adwaro mondo itiek godo en ni wiga gi eki kata jumbe gi eki oganda pod dhi nyime kod ndikruok kaka jogombulu. In bende in achiel kuom oganda madwa chung' achiel kachiel. Ok inyisowa gari midhi tiyo godo kichung' iwacho ni in wabiro mana yudi e chiro. We waromi e chiro kuno ka ok idwa wacho gari ne ogandawa. Nyiswa ni to in kaka Tom W. Ndugu en wach mane ma in godo mogik ne ogandawa moloyo sani rik oganda ndikore kaka jogombulu. Ng'eyo ni mano en gima onego bed ni gitimo. To in kaka jatelo inyisogi nang'o? Jeff, an ga ja ODM. Awacho mana ni ka okapoka tamora ni okija ODM. No, gima dwa na nyisi an ga ja ODM kendo life member. The only thing that I'm saying, we are not being treated to the stature marwa kaka life member. Wach ni ne ogandawa e voter registration. To wach mar kawo kura. Yes. Tana nyalo wacho ni jothurwa nyaka obugo ni jothurwa abenda de dala. To kaka de dala, I'm going to tell them no kura to nyaka jikaw. Yes. But awacho wach maduong' manyaka iwinj Jeff. It's not about kaw kura. Kura ma yowa ya whole assembly ni. Mato what milre. Ma podok nyalo. Mato kode konyo. Me I'm telling you for a fact. And you bro nena number ma Nyanza wugo. Yes.
Bibana na namba manyanzo go. To wi wil ni Nyanza no tingo jo Kuria otingo jo Kisii bende yaka. Yeah. To sami kwane pa province to ikwane to jo Kuria go jo Kisii ng'eny gibe ogono. Ero kawaro agero. Awinjo ywak mari agero ne oganda kamoro moro ma intie ka in ng'ama winjo matut iwinjo gima wuon Nyagero wacho ni ok en mana kawo kura kende. Goyo kura no ero bende en wach moro wuon Nyagero. Nitie yo makawe kosekawe to be ok goye. Ageno ne kamoro moro ma intie oganda wasaniri watemo mondo wajiw mondo ndikru kaka jogombulu mondo un bende udhi ugombulu yier jatelo mora mora ma idwaro. Konyal nyisi jatelo miyiero to kata ok igombulu in bende iparticipate yiero either jatelo marach kata jatelo maber. Kawuok e Lolo TV kuku mar wach goriti ne oganda. Anyalo wacho ni jo Thurwa ugo kawo kura. Ma en odiochieng' ma bende wuodwa koro wuok. Yes. Wuodwa bedo jatelo ma piny. Wan bende wanie pap. Kendo wan wang'eyo ni decision manyocha Trump owacho ni he will make America great again. Ng'ato kaka an bende promise jogwonja ni I will make them great again. Kech ang'eyo ni there is value of content. So, we have achieved a lot in terms of improving ngima dhano. Yes. Omiyo gima de timo kapo abedo the successful candidate. Yes. In any case, threshold marwa kaka ODM wabedo satisfied we are going to have a credible election. We are saying we are not running away, but should we suspect ni there is going to be an anomaly nikech sani nitie jok moko mosebedo magiwe ni gine ODM gidhi nyime gochoko ji kamora amora kendo giwacho ni line up gine manyakati to wan kwan kama bedo mabus ng'ato Jeff ng'ato ka ng'ato ne duduo ng'ato ka ng'ato nyuol go jonyuol ne ng'ato ka ng'ato nyalo konyo jothurgi. So me I think ni an kaka so wacho abro chung kendo ang'eyo ni election tarik 4 ibro wacho ka ibro neno ka od Nyagere no mjumbe ka. Erokamano. Wan bende wakoni ayo maber. Wagana ni jogonja achiel kachiel gin be gibro winjo weche miwacho. Pod bro yudo thuolo mondo miwuo. Nwadwa mondo wabuo achiel kachiel bende weche mag ngaji momako koro miwa pogoro pogore kata kamano thuolo ok ni kodwa. Wabro chako yudo odiochieng' moro mondo miwuo e kech mabende mako koro miwa pogoro pogore mag ogandawa. But Jeff, ng'anyo pod dhi nyime mag dakteche, ng'anyo sani bende nochako chakore mar jopuonje e mbalariany. Magi duto wuon Nyagere kwa yudo thuolo wabro wuoyo. Thuolo otamo. Gima adwa na urge. Yes. Jakoma ABC. Yes. My only advice to him. Chebukati. Ni mondo obed piny go Uhuru, uja President Uhuru, uja Kom. And any other presidential candidate. Yes. Bugi winjre mokwongo on the process of the election. Bugi be satisfied. Yes. Ni giduto gisign ni they are going to run and they are convinced with the rules of the game. To kama no konyal timo, then I think ni en bende obro beda ka jumodongo. Erokamano ahinya. Jeff Olomba ka kuku mar wach riti masani. Erokamano.